iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore, wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare, wang'iyo kaka inyalo thiedhi ponono ni chandruok osebede kod kaka inyalo geng' ponono ni chandruok pok odonjo. Kawuono wadwa ni wakawe fuon achiel mar del ka ema wadwa kete maino, wadwa wuoye matut kendo malach. Emomiyo mor mokalo ni daktari wantiere studio ka obonyisa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage. Kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari, machiegni kendo e penj laktar. Erokamano. An ginyinga iluonga ni Dominic Hamisi, an wuod Migori County, Awendo Sub County, North Sakwa Ward, Ringa Village. Kune kuma ae. Maduong' to an alonye weche mag physiotherapy, kendo alonye weche mag physiotherapy moluwore gi leche kod choke. Mane gima timo. Kendo an a private practitioner, an gi clinic mara ma tayo kendo wanene jotuo mamekwa. Kamano. Amor mar bedo kodi Dr. Hamisi, wabedo ga mamor mar bedo kodi, sipuonjo wa mang'eny, wa appreciate, waduoko ni erokamano makende. Erokamano. Kawuono wadwa ni kikwadhi matut bende kikwadhi alanda, wadwa kawo tielo, wakawo chong daktari, Kamano. Wakawo chong koso tielo te? Wakawa chong. Wakawa chong. Chonge mwakawa. Kawuono wadwa ng'iyo chong. Kamano. Mana kaka iwinjo no, en Dr. Hamisi, wadwa ng'iyo chong. Chong nigi tich mang'eny mokalo. Chong miyo ibedo dhano kendo ngimani nyalo dhi nyime kaka dhi nyime no. Maka po nono ni okirite maber to moro inyalo bedo kod chandruok maduong' matamre gi nono. Nikech wacho ni wang'iyo chong, thuolo mari chong. Erokamano. Koro chong en joint mantiere e del mar dhano, en fuoni mantiere e dendwa ka, kendo en e joint ma wawacho ni en e joint maduong' kabisa e dendwa ka. Kendo bende wawacho ni en e joint ma bende nigi complication, nikech en joint man gi complication sana e dendwa ka. Koro e chong ni ilose gi choke adek. Koro nitiere chogo mokwongo mwaluongo ni thigh bone, mwaluongo ni the femur, aeto gi chogo mapiny waluongo ni the tibia, aeto gi nyapong' mar tielo. Ma kimulo tiwinjo ko owuotho. Koro mage e choke maloso chong. Aeto kendo nitiere choke ka nitiere gik mwaluongo ni muscles to gi ligaments ma bende ne iye kanyo. Aeto kendo bende wan gi meniscus ma bende miyo chong nyalo riere kendo dolore mayom. Koro kamano kaka chong chalo. Kamano. Ipime maber gi kawuono gando mondo ong'e ni chong iloso gi fuoni adek madongo, choke ariyo, choke adek kod nyapong' chong. Wantiere kod picha ka daktari mama abende nyiso maber mokalo kaka chong chal. Ni pimo nwa tinyalo nyiso e picha. Erokamano. Koro kaka nawacho ni chong iloso gi choke adek. Koro chogo mokwongo waluongo ni the femur, ene mowuok e hip malo koringo kobiro piny. Machielo ni waluongo ni tibia. Aeto machielo waluongo ni the patella. Koro patella ni ene ma koro koriwore kamago to gine ma koro giloso chong. Koro chong kendo wan kendo ligaments. Nitiere ligaments leche mamako ofuoni ni gi oko kendo mamako gi iye bende nitiere. Aeto bende wan gi leche ma waluongo ni the quadriceps muscles ma bende loso the knee joint ma wuok e kopi ka malo karingo kabire chongi kendo kadho mochako makre nyaka piny. Koro magi e leche to gi structure maloso knee joint marwa. Makopo ni koro gihinyore te makoro wabiro wuoyo e tuoche ma gigo nyalo kelo. Kamano. Thothne daktari, chong bedo ga kod chandruoge mopogore, hinyruok ma opogore. In kaka laktar mose deal kod weche gi kuom ndalo mathoth mokalo, chandruoge mage ma thoro ga mako chong? Chandruoge manyalo mako chong ng'eny, to kaka kawuono wadwa ni mondo wadil gi laini mar arthritis mar chong. Ang'o manyalo kelo arthritis ni? Tang'o momiyo nyaka wachni. Ningeche awacho mokwongo ni chong iloso gi choke adek. Aeto kendo wan bende gi omuot mamiyo joint cha wuotho mayom maber. Koro ibiro yudo ni arthritis ni inyalo kele gi wear and tear, inyalo kele gi gik mang'eny. Samoro ng'ato nyalo bedo ni ochung' seche mang'eny, owuotho seche mang'eny, ojam mpira, samoro ogoyo mpira, aeto kendo bende samoro ojawo rako, ma samoro timo rako ma waluongo ni high impact exercises. Koro gigi te nyalo miyo leche manitiere chongi ka hinyre. To lechego kohinyore to koro nyalo miyo koro chongini nyalo chako yudo gima waluongo ni early arthritic changes. Nikech leche kohinyore.
Koro kendo chogo bende nyalo chako muodore kapo ni chikori malo kendo idok piny, ichikori malo matek kendo idok piny, bende nyalo miyo omuot manitiere kind choke ka mondo chak regore. Koro mago te nyalo miyo ng'ato nyalo yudo tabu mar arthritis. Kendo nitiere bende samoro ng'ato bende nyalo bedo ni obedo involve e road traffic accident, samoro noriembo pikipiki, ogore piny, otur, kata samoro bende onyalo bedo ni samoro kaka chokene ne dongo, samoro nitiere kaka samoro ng'ato dongo, to kidongo to samoro iwuotho ma chongi chogo mar bamni to gi mapiny ok mok maber. Inchalo kaka samoro gigwedore, ka kamano to kata samoro gidok iye. Mago bende kaka koro force mar mae ng'uti gie kori kadhi piny. Ka gitielore ka gidhi piny to giyudo ka ok ginyal ringo maber. Mano bende nyalo miyo ng'ato nyalo yudo arthritis. Kamano. Tiende ni pimonwa gik moko ariyo kata adek madongo manyalo miyo ng'ato bedo kod arthritis. Arthritis ni abudo kichien Dr. Hamisi mondo mi pimna ni kare arthritis ni en ang'o? Nikech jogo manyalo yudo arthritis, jogo matimo rako, jogo ma samoro yudo masira mar apaya, wear and tear, ma bende biro kod gik mang'eny kaka higni bende, kachiel kod kaka ng'ato ne dongo. Arthritis en ang'o, Dok? Arthritis wawacha ni arthritis en wear and tear. Manyisore ni cartilage omuot mantiere mamako chogo mondo mi kik chogo chagware. Ningeche mondo mi kama koro e chogo mwawacho. Koro magi iluongo ni cartilage. To magi e leche mamako moa malo, moa malo e bam karingo kadhi piny. Aito magi e leche mamako chong e bathe koni mondo mi obed motegno kik owuog opande ma oko. Aito ma opande ma iye. Koro nyalo yudo ni ka ng'ato en jampira to gwe mpira matek to ler makani nyalo yware zaidi. Koro ler ni ko yware to nyalo yudo gima luongo ni partial tear, onyalo chot matin kata onyalo chot completely. Koro ko chot completely to okia to chako wuotho ka koro sinyo, mano nyalo kelo gima waluongo ni inflammation e joint ka, kendo nyalo kelo gima bende waluongo ni infection e joint ka, ningeche leche gi koro okuot. Koro ka leche gi okuot, ka koro infection nitiere ka, to koro infection nyalo chamo cartilages manitiere kagi. Aito kendo ka ng'ato ma bende timo exercises kochikore matek, to ningeche joint ni kwa ng'iye, kochikore malo to ringo kodhi piny, ochikore koringo kodhi piny, to leche gi nyalo chako, cartilages gi nyalo chako tore matin tin. To iye ka bende kwa ng'iyo, ka wan gima waluongo ni meniscus. Meniscus nitiere man gi iye, to kendo man gi oko. Aito ma malo kani ma bende wan gi gima iluongo ni posterior cruciate ligament, kendo gi anterior cruciate ligament. Ma ka koro kinyono to tiendi ok nyal buckle ka dok chien mondo disloke koduk chien. To anterior cruciate ligament bende tiendi kata kigwe mpira matek to tiendi ok nyal wuok mondo mi owuok ko dislocate kodhi mbele. Koro ibiro yudo ni ka en ng'at matimo rako kata timo timbene to structures mantiere joint gi moro nyalo hinyore. Koro ka moro hinyore to nyalo miyo arthritis onyuolre. Kwa kete yo machuok, arthritis en chamruok mar omuot mag chong ma bende nyalo kel kod gik mopogore opogore, kendo onyalo kelo chandruoge ma bende ng'eny kaka ibiro medo pimonwa. Wantiere kod picha maber mokalo ka daktari ma en chogo kata chong mangima. Kaeto waneno ka wantiere kod kidienje mopogore opogore mag arthritis. Wuothe kodwa e pichni gi daktari mondo mi wang'e kidienje kata pogruok mantiere e chokegi. Kamano. Koro en e chogo ma e normal ni chong mangima. Koro kaka natemo wacho cha, koro ma e cartilage, ma e ka omuot mamiyo chogo mondo obed covered maber, omuone mondo mi kik chogo gi chogo gwarre, ningeche chogo en gima tek. Koro ka onge gima yo ma geng'o chogo gi chogo cha, to onyalo muodore. Aito ma iye kani, ma e mwaluongo ni ma joint space, to magi e meniscus, meniscus ma iye to ma oko, mamiyo ka ni wuotho to wuotho mayom. Koro kendo iye ka bende wan gi gima waluongo ni synovial fluid, mo manie iye ka, grease, mamiyo oringo mayom. Aito ma e chogo mar tibe mana watemo wacho cha. Koro kwa biro ka, to koro gimon watemo wacho cha, arthritis koro osechakore ka. Koro arthritis king'iyo ma tiyudo ka koro kuonde gi endi omuot gi orumo, giregore. Aito koro mwawacho ni cartilage gi wear and tear gintiere godo. Aito kendo king'iyo joint makani, king'iyo joint mamalo kani, tibiro yudo ka space nitiere ka, nitiere normal space. To joint makani
space osedok matin. Gimomiyo space ni odok matin, omuotgi osechako muodore kendo osechako regore. Koro nino chal ka gima koro o collapse odhi piny. Koro seche moregore odok kodhi piny, to koro ibiro do kata ka koro idwa dolo tiendi, to tielo ok dolre. Seche matiendo nok dolre, to leche mane wawacho ka, leche ka bende koro chako ridore. Koro gichako ridore. Koro seche ma giridore, to koro ibiro yudo ka koro rem bedo mang'eny zaidi. Nengeche koro yudo ka joint no ok onyal dhi mayom maber. Nengeche mondo kata tie gari mondo mi oring maber nyaka beni giris nitiere kendo en golo makare. Kamano. Koro kibiro ng'iyo ma to wan gigendo arthritis mwaluongo ni rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis en gima waluongo ni autoimmune. Maso ni dendi ema gore. Dendi koro chamore kende kaka en no. Koro kaka dendi medo chamore no, koro miyo koro leche ni mantiere kagi to gi joint ni bende koro hinyore. Koro mago te waluongo ni arthritis. En penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu mano Dr. Hamisi ineno kako opimo gi maber, otango ni picha maber kendo ageno ni wuotho kode achiel kachiel. Usebedo ga kuwacho ni arthritis. Ka ng'ato goni simu ni chonge na nega, chonge na rama, kawuono wantiere koda Joga e studio mabende idwa kawuono idwa mondo imiwa duoko kotende kod chandruoge mopogore ma wantiere godo mag arthritis. Waneno kata kidienje mopogore mag arthritis. E kind ariyogi, autoimmune kod machielo ni mage mathoro bedo mang'eny? Mar osteoarthritis ni ene motemo bedo mang'eny zaidi. Kamano. Mibiro yudo ni ng'ato jima kosegik around 60 years and above, tibiro yudo ni 40% mag jok manigi igni 60 kadhi malo nigi osteoarthritis. To onyalo affect ng'ata kata nyathi matin. Nengeche kaka nwatemo wacho cha, ni kopo ni just sport, exercises mitimo, samoro tiendi no onyuoli ka tielo godore, samoro dok iye, magi te nyalo miyo bedni inyalo yudo arthritic changes. Isipimonwa gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod arthritis. Higni en kidieny mokwongo, higni 60. Mabendi wacho ni tinde kata joma tindo nyalo bedo kode. Jogo mantiere kod timo sports kata jogo matimo tich mopogore ichung' aming'a, samoro wuotho aming'a kod weche makamago. Joma gi bende manyalo yudo arthritis mayot. Joma nyalo yudo arthritis kendo gin jok mamine. Jok mamine nikech ibiro yudo ka mine gin waluongo ni postmenopausal. Koro choke gi bedo mayom. Mano nyalo miyo ginyalo yude. Jok ma bende nyalo yude, jok ma bende BMI margi, basal metabolic rate margi, nyalo yude nikech ka en gin more than 25 and above. Body mass index, Koro mano nyalo miyo giyude zaidi nikech gin heavy. Gipek. Koro ka gin pek to koro miyo ang'oa, miyo ratil inyo gi e chong gi. Kendo jok ma bende nyalo bedo ni tije gichung' seche mang'eny. Aeto kendo footwear margi bende samoro ok nyalo bedo ni ber. Magi te nyalo yudo. Aeto kendo jok ma bende yudo ajali bende nyalo yudo. Seche miwacho ni footwear ok ber, itemo wacho footwear maber en mane, mok ber en mane, kod mok beyo gi kaka gihinyo chong manyalo miyo ng'ato arthritis. Ibiro yudo ni samoro ng'ato rwako wuoche ma samoro diye tiende ok relax. Koro temo wuotho to wuotho koking'o. Koro iwendo wuotho koking'o to biro yudo ka koro weight mari itero konchiel zaidi. Mopogore gi kaka owinjore bende kiwuotho normal. Aeto bende ka ng'ato nyalo bedo ni idwa wuotho gi wuoche man malo zaidi kidogo sana kwa muda mrefu. Ok wan against wuoche man malo ahinya. To bro lo tidwa wuotho kode mar seche maromo nade. Samoro kinyalo wuotho kode. Iwache yo mamuol but is okay daktari, waduoko erokamano. Yedwa wakaw yweyo bang' thuolo machuok mokalo waduogo. Ni po nono ne nitiere kod arthritis. Ibro winjo ang'o e dendi. Waseneno kaka omuot chamore machoke regore, mabende biro kod rem mang'eny mokalo. Kik isudi kidieny mar ariyo ni ok adwa nobai. Is Kalenjin your language of the heart?
Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang watch every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guo kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre sa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Chandruok ma osebedo kaka wacho ni arthritis. Kawuono Dr. Amisi oikore kendo wadhi chiwo thuolo mang'eny mokalo mondo mi penjo te ma inyalo bedo godo kotenore kod chandruok mar arthritis. Ne wang'iyo kata ni ponono ni intiere kode ibo winjo ranyisi mage kapok ichopo ranyisi ntiere okange kata stages mag arthritis. Ponono ni gintiere gi chal nade tang'a timore e stages gi kanye ma wantiere daktari? Erokamano. Koro anyalo wacho ni arthritis wanyalo categorize go. Wanyalo kete kidienje ang'wen. Koro kaka ma en kidieny mokwongo, kidieny mar ariyo, kidieny mar adek, kidieny mar ang'wen. Koro kidieny mar mokwongo wawacho ni you are doubting, iparori ni samoro nyalo bedo ni in gi arthritis. Mar ariyo ni iwinjo ka en mild, ok en gima ntiere sana, to entiere ma iwinjo ka chongi no, iwinjo liet moro matin chal ka gima en stiff. Ai to gi moderate to gi severe. Koro wabiro chako ere sa adi midwa winjo ni i doubt ni samoro nyalo bedo ni in gi arthritis. Opande ma iye mar chongi kinindo gotieno tibiro winjo ka en gi minimum disruption moro matin, ibiro winjo ka en gi rem moro matin e opande ma iye mar tiendi. Koro samoro ibiro dwaro kata ni kinindo tiketo pilo moro matin mondo mi winj ka samoro onyalo bedo ni koro kiwinja ahinya. Koro mano nyalo miyowa indication ni samoro arthritis osechakore e opande ma iye mar tielo. Koro kwa dhi stage mar ariyo ma mild, mild, tibiro yudo ni koro cracks moko osechako timore e joint mar cartilages mana wawacho ka. To e stage mokwongo ni to cartilage kapoko timore ahinya en small areas matin ma pod osechako timore kanyo. To ma koro cracks moko osechako nenore e joint e tielo mamalo to gi mapiny.
ai to kendo tielo mapiny kendo koro ibiro yudo ka koro sports go osechako medre koro wan gadek maka koro kitemo chungo kinyi tiwinjo ka nitiere joint space iwinjo kan lit kendo ok odwa dolore mayom to kiwuotho matin to kwe iwinjo ka gimolal koro wan gi moderate stage e moderate stage ka cracks gi osechako medore kendo gichako bedo madongo ai to joint space matiere kani bende koro osechako dok piny nikech cartilages gi osechako muodore zaidi koro ibiro yudo ka koro ing'iyo joint makani joint ni ki compare gi joint mana mokwongo kacha maduong' ma ok duong' ahinya to koro osepunguka zaidi kamano koro mano wabiro wacho ni koro nitiere moderate joint space reduction ka koro cartilage no bende osechamore koro kama koro entiere masavia makani to koro joint space osechamore kendo koro chogo mamalo gi mapiny cha koro osemakore ni ewi wadgi koro ibiro yudo ni stage ni kata dolo tielo koro bedo mayom ok obed mayom koro ko tie dolo tielo koro ok bed mayom koro kamagi kaka koro wat categorize arthritis koro biro chuno wan to koro stage mane mowinjore koro wabiro neno ka koro wadwa timo management to koro ere sa mowinjore wachake management manyalo miyo wa koro wanyalo bedo gi thuolo maber mondo mi kik waringa tenga mwagike e severe stage kama moro kapok wadonje gini mwanyalo timo kata management kaka wanyalo chako thuolo ni nyalo kawo mondo mi ochope stage 1 nyaka stage 4 nyalo kawo thuolo manyalo romo nade kapo nono ni iwinje to kagima entiere to onge igno iwuotha kode stage mar 2 thuolo cha doka piny pod igno onyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ochope severe time ni wanyalo wacho ni biro luwore gi kaka ng'ato chalo nengeche arthritis kaka no wacho mokongo cha bende nyalo yudo ni samoro nitiere familia samoro kata ka in familia maru bende nyalo bedo ni nitiere gi arthritis to imbe nyalo bedo ne yude koro nitiere kaka samoro kaka koro dendwa ochwe samoro ibiro yudo ka nitiere jok ma dendgi ok otegno sana onyalo dhi haraka ai to bende nyalo yudo ni ng'ato nyalo bedo no dak sedentary life ngima mar mayomcha matin nyalo yudo ka koro onyalo dhi haraka zaidi to ka koro ng'at ma samoro nyalo bedo ni muscles magi ojiwore otegno matin onyalo kawo muda koro mano to biro depend kaka dend ng'ato chwere ranyisi mokwongo ni wachno kacha ni en rem en stiffness kata chong koro ok dwa nodolre maber ahinya seche mag okinyi kisewuotho matin to kendo koro ber samoro bende iwinjo ka en tie ok ang'eyo ka kuot bende nitiere e chong ka to ponono ni kuot nitiere de bende ni ang'o mosetimore momiyo koro wachopo kama chong kuot nitiere tielo ka koro ka kuot nitiere tielo ka kuot no emwa wacho ni inflammation nengeche seche moko koro ibiro yudo kata ka koro tielo osechako kuot ai to kendo bende na wawacho wach mar mo mantiere joint cha the synovial fluid samoro nyalo bedo ni infection nitiere joint kacha to koro ka infection nitiere joint kacha to koro tielo bende nyalo kuot nengeche koro inflammation cha osebedo setemore zaidi koro kuot mana achiel kum ranyisi joint stiffness kum ranyisi kamano wanjede kod picha moro ka ok ang'eyo ni koro macha en stage mar adi ok ang'eyo ni koro chongno oserumo morumo te to kapok wachopo kanyo daktari management pod en stage 1 en chongni ma koro ma oserumo daktari koso konchiel ma koro wana e stage 4 nengeche koro joint manormal cha space makani to gi space makani owinjore be ni romore to koro ineno ka ma space makani duong' to kendo space makani tin manyisore ni chogo ni arthritis ma osechamore kabisa thothne seche mochamo ai to kendo kosechamore kama ai to muscles makonigi leche makonigi osebedo weak emomiyo ma ogep kama to koni pod otegno koro leche makonigi ywa makadok kocha koro mimiro yudo ka ng'ato kata ka wuotho to koro temo wuotho ka koro otemo sinyo kodok konchiel nengeche leche makonigi arthritis osemiyo koro osechamore kendo gisebedo inflamed mas koro gise overstretch gin weak koro makonigi to pod obedo notegno kamano onyalo ga chamore ma kagima koro giregore ma gichak chwer koso ma to mana ne picha daktari inyalo bet chwer to ok onyal neno chwer no kawuok samoro to nitiere moko bende manyalo chwer manyalo gola infection mineno ka wuok kaka tutu mano to koro en so severe
To in a normal situation ma oken so severe mo wuok oko tibiro yudo ka tielo kuot zaidi. To kopo no obarore to mano nyalo timore nyalo wuok oko. Kidieny mar adek kawuono daktari adwa ni mondo mi ang'wa thuolo mang'eny mokalo mondo mi oganda openj penjo mang'eny kaka nyalore. Omiyo ka ng'ato neno ranyisi gi obiro iri kaka Dr. Hamisi, thothne utimo diagnosis nang'o? Ibo kawa history, family uchal nade, iwinja ng'o, ibro ng'iye koso nitiere test ma bende utimo mondo mi wach ni ma to en arthritis, to en kidieny mar arthritis to ken machielo ni. Gima nyalo wacho kendo ma eroga wacho sana ni jotuona. History ma jatuo miyi to gi physical examination mitimo mano examination maberie zaidi. Koro kogik ni koro idwa horo jatuo mondo mi odhiyogo kata picha tiore kiseng'eyo ni gima timore ka nitiere kaka jatuo ni nigi tabu. To tabu ni adwa mane mondo confirm. To historia mosemiyi ka tetete ai to nitiere physical test mabende watimo. Kopo ni en meniscus injuries to nitiere test mwatimo mag meniscus injury. To ka nitiere test mag ligaments mano leche mamako tielo mondo mi kik tielo dislocate kadhi mbele kata kodhi chien, mago be nitiere na test mwatimo. Ka en mar muscular weakness, kopo ni leche onge gi teko maber, be nitiere test mwatimo mwafwenyo. Ai kwasetimo mano to koro wanyalo oro jatuo ni koro dhi timwa test kata mana kaka mar x-ray, idhi timwa x-ray, dhi timwa MRI, dhi timwa CT scan. Kendo kuonde moko bende nitiere gima nyalo luongo ni joint aspiration. Idhi golo tabu mantiere joint inyalo gol titere lab tidhi pimo. Kendo bende inyalo pim remo mari mondo wachek to arthritis no nitiere en aina mane, en mar autoimmune cha koso en aina mane. Koro mage test mwanyalo timo mondo wa come up with a confirmatory diagnosis. Thothne wantiere ga kod gigo ma watimo daktari, seche ma wawinjo ka wantiere kod rem, yudo ka ng'ato kao pi maliet wang'o godo tiende, yudo ka ng'ato dwani mondo mi koro jak tiende nego saidi, wacho ni tiende nagi ojony, koro idwani mondo mi jake kabisa kati jake ahinya. Nyisa rach mar timo gigi kod moko kuom gigo ma watimo, seche ma wantiere kod rem e chongewa, ma bende thothne gin arthritis. Erokamano. Nitiere samoro minyalo tiyo gi liet gi heat samoro mondo mi o improve circulation mari. To samoro heat no kopo ni en injury ma ng'ato oyunyore kawuono, kaka samoro kaka nowacho jo sports car, to ok inyal harakisha ni mondo idhi ket gima liet mondo mi okwerem kanyo. Samoro biro dwaro ni mondo inyalo tim gimiluongo ni icing mondo mi koro remo kik ring matek dhi kacha. Nitiere samoko dwani mondo remo oringo pote iye kacha, to bende nitiere sanje ma dwani mondo koro remo mondo dhi kanyo. Koro kopo ni en acute injury to wanyalo tiyo gi ice. To kwa sewuok subacute to wanyalo tiyo gi heat. Ai to koro kamano kaka wanyalo chronic bende wanyalo tiyo gi heat bende. Mano koro wawene jolony kaka koro mano koro wawene jolony mondo wang'e ni koro samane mwanyalo tiyo gi mano. Intiere kod penjo mora mora nyakwa Ramogi Ajwang'. Thuolo bera chuth ka ng'wase ka uyuyo ka waduogo. Thuolo mar adek ni wadhi weni te penjo duto te ma inyalo bedo godo idhi penjo daktari. To bende arthritis inyalo thiedhi. Omuot mar chongo dhi mochamore morumo te inyalo time nade? Koso kochamore morumo kamano to koro mari gi wuoth maber bende orumo. Kik isudi, kik idhi mabor. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments
comes with View Travel's Lipa Pole Pole option. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu kimboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860 *417#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. En midhiero kendo ne sirikand William Ruto bang' doho mar apil ng'ado ni chik mar omenda mar higa mar 2023 ne en ataro mar chik. Duol mar EACC ondiko ne od bura ka dwaro ni kik puodhi Wycliffe Oparanya ne lemo mar jatend migao nikech mibadhi mamiene. Junet Mohamed dhi bedo jatend kweth manok e od bura bang' ODM timo lokruok ma bende ochiwo thuolo mag telo ne Millie Odhiambo, Caleb Amisi kod Wilberforce Oundo. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu mana kaka nase singoni ni kidienyi ni en mari. Go simu or ote machuok yud yore duto te menyalo tudori godo kodwa mondo mi iyud ng'eyo. Ne asingoni ni ma thoth ne adhimi aboka mana matin to ng'eny ne adhimi mondo mi penj Dr. Hamisi penjo te ma inyalo bedo godo. Ne wang'iyo kacha management daktari. Isechako winje matin tin stage 1 kaka ne wanene kacha. Ang'o monego beni timo mondo mi kik odhi matek mochop tum kocha. Pono no sechopo tum kocha. Thieth bende nitiere. Ka thieth nitiere, thieth chal nade? Arthritis inyalo thiedhi ma ng'ato chang chuth koso? Okay, Ruth, abro wacho ni kwa fwenyo ni jatuo nigi tabu mar arthritis chon. To jatuo ni wanyalo manage mwa konye maber zaidi. Nengeche arthritis ok en tuo mithiedho. To en tuo mabedo managed. Nengeche kakoro samoro biro gimwa luongo ni degenerative effect. To samoro koro konyalo wacho ni odwa thiedho tiyo. To wabro manage tiyo. Koro kopo ni leche mano wawuoyo kuom Nyalo inakaw simbo piyo daktari? Yes. Opiyo, hello, penj laktar? Hello, machiegni Opiyo. Oimore ahinya? Antiyo maber matuwadna kakandara. Awacho ni penj na laktar ni kolene ni anang'a matimo tij bet. To atuengo. Konono na winjo achiel ariyo ma daktari osebet ka wacho. Nyalo bedo ni asebedo gi shida koso mano to nyalo ng'eyo nade. To ng'ama tiyo tij bet ahinya kaka driver, ere kaka nyalo ng'eyo ni osebedo gi shida mar tuoni kata tuoni osedonjo kuome. Ka ok kamano to mano penjo na erokamano. Erokamano ahinya. Ageno ni winje maler dok. Awinje ni otiyo kobedo kuom seche mang'eny. Ochalo ni en ja driver koso tuengo. Yes. Koro kopo ni en driver, tibiro yudo ni ka jok ma riembo geche madhi long distance. Ibiro yudo ni samoro kobede steering to samoro nitiere kaka mondo mi ket chongi obed moriere tir, samoro ok yot. Samoro ibiro yudo kaka samoro itemo leng'e gi konchiel, samoro kiyueyo. Koro samoro bende samoro kopo ni ng'iyo timo mano zaidi, aito bende inyalo timo mano zaidi, samoro nyalo miyo kaka ne watemo wacho ni tich ma ng'ato timo. Nyalo miyo leche moko bende ok obedo balance maber. Aito chogo bende samoro nyalo bedo ni nindo konchiel zaidi. Mano nyalo miyo ng'ato bende yud arthritis. Kamano.
Edward, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Edward. Erokamano, ne an gi penjo ir daktari ni ne nitiere mpira nowagweyo to kaka nagwe mpira to tiende ne chalo ka gimong'ikore. Koro ka nadhi e osiptal to nomiya yath moro miluongo ni first term gel, then nomiya yien moko miluongo ni Zulu. Kasemuonyogi matieko to ok ane ka pogruok nitiere. Gokinyi kachiewo ka wae nindo kawinjo ka chonga no pek. Okay, ka achako wuoth koro en aena nomol kamano, to sa asama bedo kawinjo ka opek to be olet gi iye. Koro apenjo ni to ere kaka anyalo timo nikech daktari mana bi kuome nonyisa ni seche moko lero winjo marach. Koro mane gima nadwa penjo daktari. Mano penjo maber kabisa Edward. Edward ne oja mpira to nogwe mpira to ohinyore. Koro kono ohinyore to dhi daktari omiye mana first term gel to gi Zulu. Mamago mana gin pain killers. To koro kanu wang'iyo knee joint ka. To knee joint ka wan gi ler mambele kani ma is a tendon. Aito mabathe koni ni bende is a ligament. Makoni ni bende nitiere another ligament. Aito iye ka na wacho ni wan gi posterior and anterior cruciate ligaments. Aito meniscus bende wan godo ka. Koro gima owinjore wakwongo wafweny ni to structures mantiere ni joint gi mane mohinyore. En ler mane mohinyore. Nikech pen kila ka to kweyo akweya. To kaponi ne wan gi muscle oyware matin kata moyiech matin to pokwa deal gi the problem mar muscle no. Koro mano biro chune ni mondo dhi ir jalony makare mondo wakwongo wafweny gi test mana wacho ka ni e chongwa ka en ni ka to kata gi meniscus gi te wan gi test mwanyalo timo mwang'e ni ndo mane mohinyore. Koro kwa thiedha ruba. Koro wang'e ni to ka en maiye to en mane, to ka en machoke kocha to en mane, to ka en mantiere i chonge kaka wacho ni entiere owinje ka entiere iye zaidi. Wanyalo bedo ni wan gi meniscus ohinyore kata cruciate ligaments mana wacho ma stabilis ka nyalo bedo no ohinyore. Omiyo seche ma imadho pain killers go hinyruok cha to pod nitiere tiende ni ok ikon chongi ne laktar molony. Hello, penj laktar. Hello, Madam Ruth Okwe. Okwe, machiegni. An Eric Omondi kagocho kwa Kwen University, Kilifi County. So, apenjo daktari ni to uwuoyo sana to konyiso wa kaka wanyalo geng'o kaka arthritis biro na. Inyalo geng'e nang'o. To gang'o mwanyalo timo. Mar ariyo, naneno sasa moro bende nigi arthritis. So, winye ni kama puri koro natero nega okra. Migu nile di finger. So, migu nile di the greenish vegetable. No chame manene korumo. Koro apenjo daktari kare, that kind of a vegetable ene gima ber sana. Koro temo eler no anesi. Erokamano ahinya. Ne wabire kidieny kata kamano koro inyalo duoka kaka inyalo geng' arthritis pono no nitiere yo minyalo geng'e godo kod penjo mopenji no. Koro arthritis mondo mi wageng' arthritis wabiro bedo ni kwatimo exercise owinjore watim exercises to exercises mwanyalo timo manyalo kelo rem zaidi. Aito kendo weight kanga ng'at man gi weight zaidi owinjore mondo wane kaka wanyalo punguza weight oratil marwa. Aito chiemo bende ber kinyalo chamo chiemo ma is more balanced diet mabiro konyo kaka wacho na wach mar okra cha. Samoro okra ni en gi madini maber manyalo miyo lechewa to gi chokewa bende bedo motegno. Mano gik mojere bende mondo watimo kamano. Ma weche chiemo mana kaka wacho ga pile pile balanced diet alode kachiel kod olembe ratil kani malo dok ratil piny kichunga inya koro nyalo balance kichung zaidi kiriembo kaka ng'ato kaka bwana mokwongo cha oriembo koro nyalo riembo tidhi kata riembo for 2 hours stop yena ka usimu Brian kiyena erokamano. Hello Brian, penj laktar. Penj laktar ne ande machiegni kinye ke choba mocha mo ko kana tele mala ko kadwa kako mkaro ko ya na mi jokale changa jana jonya le okwayude malera ahinya. Hello tema ne kendo machiegni awacho ni
Jidhi nyime. Pole sana, awito jawinjo nano. En pej laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu wantiere ko Dr. Hamisi e studio wang'io chong kod tuo mar arthritis. Na wachini kidieny ni en mari mar penjo. Omiyo ka ntiere kod penjo mora mora go simu or SMS tudri koda Facebook page mondo mi daktari oduoki e yo makare. Ne wang'io kacha weche mag management kata kaka inyalo kungori mondo mi kik omuotni medrumo ahinya kata kik orum te. Koro kaka kawuono wakelo exercises mwanyalo timo kaka natemo wacho mokwongo wan gi exercises mang'eny mwanyalo timo kaka kata kibedo abeda kom mar dining seat maricha tinyalo kawo ntiere blada mwanyalo kete tiendi to koro itemo bedo abeda piny titima exercise seche mitimo mano tibiro yudo ki exercise quadricep muscles mekigi koro ka muscles go bedo motegno maber to biro konyo chongi mondo mi obed gi mijing'o makare ma bende another exercise ma bende pod wanyalo timo kibedo piny kichung' bende nyalo chung' titima exercise mitinga tiendi mos ok gin exercises mitimo midwaro teko zaidi samoro nyalo miyo mi ihinyri godo ema wakwero ni high impact exercises michikori kidhi piny ka nyalo geng'o muot kendo ma bende nyalo timo mana exercise mayot pole manyalo konyo mondo mi chongi oyud teko makare kamano. Seche ma ng'ato wacho ni otiyo gokinyi to winjo ka ntiere kod rem e chonge kaeto bang'e no obro winjo ka kendo chonge dhi maber kapok wachopo kanyo yiena mondo mi akaw simba kinyi akinyi penj laktar. Hello. Machiegni. Hello. Machiegni akinyi. Hello. Machiegni wawinji. Iluonga ni Cynthia from Gilgil. Dawa ne en arthritis mar chong. Asto bang'e to nosogo. Then madede akona hiyo arthritis sana kama magoti naenda pombo. Koro kinyegie chonge kaito nitie kaka oriwore. Koro apenjo ni nitie kaka inyalo thiedhe ama ni aupoyie. Okay, awinjo penjo mare no. Koro arthritis kaka nwawacho mokwongo cha ok en kopo nosedhi advanced makoro en e severe stage mar stage 4 cha. To koro conservative management kaka physiotherapy wanyalo timatima to biro chuno ni koro osegik stage mamalo makoro en zaidi cha. To koro nyalo chun mondo koro timne gimiluongo ni knee replacement. Mane manyalo miyo mondo mi wadho oywa leche ka dugo pangre maber mondo mi joint space mana wawito cha bendo yudre mondo mi ng'ato nyalo bedo ni koro chong no nyalo dolore kosebedo severe. To kapod entiere stage 1 stage 2 to pod wanyalo tiyo kode mondo wane kaka wanyalo konye kamano. Bende wantiere kod cases minyalo wilo muot kata ka koro chongo osechamore kaka inyalo kete maber kapok idwa kamano yiene mondo mi akaw simb Charles penj laktar. Hello. Hello mutma daktari. Arwako. Apenjo niya. Wawinji dhi nyime. Tuoni bo nyalo mako nyithindo matindo koso mako mana joma dongo kende. Arthritis nyalo mako ages te. Nikech ni wakelo wach mar infection. Samoro nyathi oyudo infection e joint mare. Koyudo infection e joint mare to biro chamo muot ka. Synovial fluid mwawacho cha. Samoro nyalo bedo no oyudo infection e iye kacha. To koro koyudo infection e joint kanyo to biro chalo muot kendo nyalo miyo nyathi nyalo yudo arthritis kendo nyathi bende nyalo bedo ni en just sport otimo sport otimo achiel ariyo adek onyalo bedo no hinyore mano bende nyalo miyo onyalo yudo arthritis samoro bende onyalo yude kowuok koa kuom rheumatoid arthritis ma bende joints attack each other kamano. Jawinjo wa mane wacho ni dagi nitiere kod chandruogni mama gi bende obedo kod chandruogni nopenjo kacha ka bende inyalo thiedhe to ni dwoko kacha ni nitiere kaka inyalo tim kapo nono osebedo severe. Kosebedo severe to koro gimwa nyalo timo manyalo miyowa mondo quality mar life mare obedi. Inyalo kaw simbe Beatrice kiyiena. We mondo adwoko ma. Daktari wacho ni bawe mondo mi wayud quality mar life mar jatuoni obed maber wanyalo timo ne knee replacement mamano koro ibiro tim gi orthopedic surgeon manyalo dwoko biro pango leche ka oriere maber aito joint no biro yudo space mondo dolre koro mane kaka inyalo kony mama ata dagi. To choke mosechamore morumo. Choke mosechakore morumo bende surgeon still nyalo timo gimiluongo ni osteotomy kendo nyalo timne gi grafting.
grafting inyalo tim mondo mi iket ne plastic ni jaso ne cells mag choke mondo mi kama no chamore kabisa cha ochako yieng kendo kamano ai tiketo gi physiotherapy mondo watim negi exercises maber mondo mi joint no function mar oduogi kamano. Beatrice, hello, penj laktar. Anoto daktari ni oimore ahinya. Daktari anakitutu ni 1 year. An Mombasa. To nadhi abedo admitted Pandia. To kani gipimo gik nyalo pimo to gibukore ni en rheumatoid arthritis. Koro en chonge na kuot gitiende na gibada gi butbamba koni. To gondi ngate koro ko an donje dindate. Koro nyayo de konyo nango kupitia gini raneno kaka iwuoyo kan. Omondo kaka inyalo konyi maber aparo ni in waburo konyo maber ngeche tuogi ok inyal thiedho gi physiotherapy kende. Onyalo dhi neno daktari ma obedo specialized gimiluongo ni rheumatologist. Nitiere daktari en physician ma en specialized gi line mar rheumatology. Ngeche koro ochoke remni gi osedhi kuonde mang'eny. Koro onyalo dhi mondo dhi one rheumatologist. Aito rheumatologist kendo still koseneno to biro ore ir physiotherapist mondo otimne line mag physiotherapy. Mane mabiro konye maber. Kamano. Daktari neno ka thuolo maya wanga kata thuolo maya wanga kamano penjo bende neno ka pod ng'eny mokalo. Moro nitiere gik moko achiel ariyo adek ma diher mondo mi ipimnwa kata ma ipuonjwa kotenore kod wach mar arthritis mar chong. Gi dakika matin mwadongo dogi. Gima datem mondo mi wapuonji ni chokewa gi mar chong mondo waritgi maber. Ka wan gi problem wadhwa ne specialist makare mabiro konyowa mondo mi exercise mondo watim makare. Kaka exercise mana watemo kaka natemo wacho kaka mag collateral ligaments to gi medial collateral ligaments to gi meniscus gi wanyalo chako negi early exercises mondo mi remo ring maber e chogo kendo muscles go bed motegno. Ka gibedo motegno to arthritis ok nyal bedo severe. To ka muscles go kotegno ka giyom to effect mag arthritis e dendwa biro bedo severe. Mane gima nyalo wacho. Kaito bende weche mag balanced diet, wangi kaka wachiemo kaka nise wachonwa cha wayud kaka wanyalo dak e yo makare ma kikilinga ahinya isiki chapnie mondo mitede ni obed motegno. Kaito kapo ni tiere kod chandruok mang'eny mokalo te matek ine laktar molony. Abo kawo thuolo matin mokalo daktari mondo minyiswa kama inyalo yudi ka somo ote achiel ariyo adek kaito waduogo mondo mi watiek kod ote achiel kata ariyo mana kiyiena. Erokamano. Ayie. Kaka inyalo yudi kod kaka inyalo tudruok. Koro an iyuda Kilimani. Antiere Kilimani. Mantiere Nairobi Women Hospital. Wantiere kanyo 3rd floor room 314. Koro kanyo wa aran clinic miluongo ni Kilimani Physiotherapy Center. Kanyo mibiro yuda. Kendo namba na mar simu en 0721 54 68 75. Inyalo nuoyo namba 0721 54 68 75. Ibro yudo wakani. Erokamano ahinya. Aneno ka ote odonjo kama ng'eny mokalo. Pastor Juma Orundu, erokamano ahinya. Asante sana. Iwachona kacha ni winjo kendo iyudo puonj makende. Ote machielo bende ayudo kama wuok na kuom onyisa kacha ni Laikipia. Gintiere Laikipia. Laikipia gineno chendo erokamano ahinya. Pastor William Pati bende neno chendo odok erokamano makende kaito ote gi ng'eny mokalo. In miro na ote waduoko ni erokamano makende. Gima duong' moloyo en in owuon ema nyaka iritri. Daktari, wach mogik ni ritri. Kiyudo chandruok ne laktar molony. Kamano. Miwa namba kidieny mogik. Inyalo nono namba. Namba no kendo? Yes. 0721 54 68 75. Aye. Yes. Penj laktar kokalo Ramogi TV mano en Dr. Hamisi. Ne wang'iyo kacha arthritis kendo ne wang'iyo kacha mar chong. Penj laktar en chenro makende mapuonji kendo nyisi gimonego beni timo ka intiere kod chandruok. Ka chandruok pok odonjo te matek mondo migeng'e. Ne jogo picha mawa erokamano mang'eny. Ne jogo mochung' ne duol Kev gini erokamano mang'eny. Ne director na Philip kachiel kod producer na Pape Chokoth erokamano mathoth. Ne daktari na Dr. Hamisi erokamano mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.